Kaodhi weche mag somo en ni oyangore ni kuo ne omenje penj madongo magiga mokalo ahinya to mar klas 12. Kaluwe kod lipod komiti mar od bura mar somo, jonyuol, jopuonj, jorit penj kaachiel kod apisas mag net duto ne otudore kod kuo penj e yo achiel kata machielo. Judith Omondi ni kod ler. Wuoth mar komiti mar somo e od bura ne ochakore juma achiel bang' duoko mag penj madongo mane ogolie chak higa ni. Ne gichako timo nonro e wi weche bura ma otenore gi mane liekore ni penj ma higa ma okalo ne ok otimie yor ayanga. Kaluwore kod lipod komiti no, jonyuol, jopuonj, jorit penj kaachiel kod apisas mag nek duto ne otudore kod kuo penj e yo achiel kata moro. Maling'ling mane giyudo ne yango ni penj ne olidh chon e yor simbe kendo yepo ma omondo ne otimore mag penj ka jopuonjre moko bende ne oyud kod andika mane gitiyogo e timo penj. Kaluwore kod lipode mag obila mag okwach kich ma komiti no ne oyudo, maromo bura 68 ne ochwalnegi ka 44 to pod itimo negi nonro, 17 to rito ng'eto e nyim doho, achich e bura achiel pok omaki ka buche auchiel to osetieki. Moko kuom gik mane oyud ni nyayo kuo mag penj oriwo medo jopuonj lemo kaluwore gi kaka gitimo, lombo janyuol gi chulo omenda mondo nyithindgi okal, tudruok kod jorit penj, mbui, rido chike ne ji madwaro chwalo lipode kuo penj e kind mamoko. Komiti ni ogolo paro makoloki to nyalo duoko piny kuo mag penj e pacho ka. Mokwongo en ni mondo rid kum ma ichiwo ne achije madhi ataro kod chike mag penj, chuogo duol Kenya National Assessment Council manigi lony tayo penj, mondo mi TSC omany yore mamoko mag medo jopuonj lemo, medo omenda ma ichwalo ne nek, ka bende gikoni nek owinjo ket penj madongo e kinde ma opogore e pacho ka. Higa ni, penj madongo chakore giko dwe ni, kendo piny Kenya dhi bedo kod penj 3 madongo, kama oriwo KPSEA, KCPE kaachiel kod KCSE. Judith Omondi, Ramogi TV. Erokamano Judith kuom kolonwa weche motenore kod